En tarik 22 dwe mar ariyo higa mar 2021 kamoro amora ma intie arwakin machiegni e nonro mar oboke nyinga Chris Owino. An kod oboke adek, The Standard, Daily Nation kaachiel kod The Star. Oboke mokwongo an kod oboke mar The Standard, kendo thor mar wach e nyim oboke mar The Standard en ni to endorse or not. En kinde mag ywarruok mag siasa e kind jodito mag riwruok mar NASA e pacho kae, bang' ka ogai mar ODM Raila Odinga ne owacho ni ok obi siro lwedo achiel kuom Musalia Mudavadi, Moses Wetangula kaachiel kod Kalonzo Musyoka e laro kom ker e yiero maduong' mabiro, ka owacho ni jotelo gin jotelo mangoro nikech ne gitamre chopo e nyasi mar sidhe kaka ker mar oganda kata People's President e kar romo maduong' kata e kar timo romo maduong' mar siasa e pacho kae, Uhuru Park, ma nokelo ywarruok e kinde ma Musalia Mudavadi ne owacho ni Raila en jatelo ma ok wach adiera, kendo owacho ni Raila en achiel kuom jotelo ma pacho kae ma ok wach adiera kendo ochung' ne weche mag adiera. Kalonzo Musyoka to be nowacho ni ok odwa ni Raila osire lwedo e laro kom ker e yiero maduong' mabiro, kowacho ni en odwaro ni Nyasaye kende ema nyalo sire lwedo to mondo okaw lemo ma kamano, kowacho ni ne dak ochop e chenro kata e nyasi mar miyo Raila muma kaka People's President nikech en okil kama loka madito maduong' e pacho kae, kendo nong'eyo ni nyasi ma kamano en ataro kod chike ma pacho kae. Gino emomiyo ne ok ochopo e nyasi mar miyo Raila muma kata swearing in mar Raila ka People's President. Korka kore Moses Wetangula to ne owacho ni ok odwa donjo e ywarruok kod ogai mar ODM Raila Odinga, kendo owacho ni oweyo ne jopiny ema obi otim yiero margi. Mabiro ndalo machuok tu kaluwore kod wach mane Raila otamore kendo okwedo chenro moro amora mar silo lwedo Musalia Mudavadi, Moses Wetangula kaachiel kod Kalonzo Musyoka e laro kom ker e yiero maduong' mabiro, ka Raila wacho ni mago jotelo mangoro, jotelo maluor madak osir lwedo mar dhi laro kom ker e yiero maduong' mabiro. Gino manomiyo Musalia Mudavadi, Kalonzo Musyoka kaachiel kod Moses Wetangula oseyo mokalo Raila ka giwacho ni Raila en jatelo ma ok ohero adiera, kendo giluonge ni jatelo ma ohero weche mag andhoga to moloyo e weche mag siasa ma pacho kae. E kindeno gavana ma Mombasa Ali Hassan Joho to kwayo ni ogai mar ODM Raila Odinga osire lwedo e dwaro mare mar laro kom ker e yiero maduong' mabiro kod otiko mar ODM. Mano e thor mar wach e nyim oboke mar The Standard. Ywarruok mar weche e kind jotelo madito mag NASA, mano ogai mar ODM Raila Odinga, Moses Wetangula, Musalia Mudavadi kaachiel kod Kalonzo Musyoka e wi wach mane Raila owacho ni ok obi siro lwedo achiel kuom jotelo adek go, ka owacho ni Musalia Mudavadi, Moses Wetangula kaachiel kod Kalonzo Musyoka gin jotelo mangoro kendo jotelo maluor madak osir lwedo e dwaro margi madhi laro kom ker e yiero maduong' mabiro. Oboke mar ariyo en ni piny Kenya goyo okang' mar nyiewo chanjo mar tuo mar COVID-19. Piny Kenya oseketo okenge malong'o mar nyiewo vaccines kata chanjo mar kedo gi tuo mar COVID-19 e pacho kae. Oboke mar ang'wen en ni ogai mar ODM Raila Odinga owacho ni ok odhi siro lwedo achiel kuom jotelo mag NASA, mano Musalia Mudavadi, Kalonzo Musyoka kaachiel kod Moses Wetangula e laro kom ker e yiero maduong' mabiro, ka owacho ni magi jotelo mangoro kendo jotelo maluor madak osir lwedo e dwaro margi mar laro kom ker ma pacho kae. Bang' timo kamano, ogai mar ODM mabiro ndalo machuok bang' ka Raila notimo romo kod jagoro machon mar riwruok mar piny mangima e weche mag ohala kod mwandu, mano Laktar Mohisa Kitui kaachiel kod gavana Makueni Ngire Kivutha Kibwana. Gino mane oweyo jolony mag siasa ma pacho kae kod penjo mathoth ni ang'o ma Raila chano e pacho kae, nikech Raila wuon pok olero ka odhi chung' laro kom ker, to osebedo kotimo romo kod jotelo moselando ni gidhi laro kom ker. Laktar Mohisa Kitui e kinde manowe lemo mar jagoro maduong' mar UNACTAD
nolando ni odhi laro kom ker e yiero maduong' mabiro. Ngire Kivutha Kibwana mano gavana ma Makueni bende ne oselando e kinde machien ni odhi laro kom ker e yiero maduong' mabiro. Koro romo mane Raila otimo kod jotelo ariyogi moselando ni gidhi laro kom ker e yiero maduong' mabiro noweyo jolony mag siasa kod penjo mathoth ni tang'o ma Raila temo timo. Otemo sero joma oselando ni gidhi laro kom ker kose odwa dhi siro achiel kuom gi lwedo e laro kom ker ma pacho kae. Mabiro e kinde ma iwacho ni ogai mar ODM Raila Odinga bende ne osenyiewo choppers 4 ma odhi tiyo kodo e campaigns ma pacho kae. Koro gino oseweyo kod jolony mag siasa kod penjo mathoth ni to Raila dhi chung' kose ok odhi chung'. To ka ok odhi chung', odhi siro ng'ano lwedo. Odhi siro Laktar Muhisa Kitui, Profesa Kivutha Kibwana kose odhi siro ng'ano lwedo e laro kom ker e yiero maduong' mabiro. Ito Oboke mar 6. Jatend duond od bura mar Wiper Stephen Kalonzo Musyoka ochayo mokalo ogai mar ODM Raila Odinga kuom weche mane owacho ni ok odhi siro gi lwedo e laro kom ker nikech gin jotelo mangoro. Kalonzo ne owacho ni ne ok ochopo e nyasi mar sidho ogai mar ODM Raila Odinga kaka People's President e kar romo mar Uhuru Park e higa mar 2017, higa mar 2018 nikech en kaka okil kamaloka maduong' e pacho kae nong'e ni nyasi ma kamano ne en ratiro kod chike ma pacho kae. Ito Oboke mar 7. Gavana ma Mombasa Ali Hassan Joho ne odhi nyime kod campaigns mage mag laro kom ker e pacho kae kama ne okwayo kendo jiwo ogai mar ODM Raila Odinga mondo osire lwedo e dwaro mare madhi laro kom ker ma pacho kae kod otiko mar duond od bura mar ODM. Ito Oboke mar 8 loso mana e weche mag somo e pacho kae. Ito Oboke mar 10. Jotelo motenore kod jalup ker William Ruto wacho ni piny owacho sani koro ni kod chenro mar ng'ado osara ma isobedo ka imiyo jalup ker William Ruto kaka achiel kuom okenge mag ng'iko chenro mage mar dhi bedo ker ma pacho kae. Jotelo motenore kod jalup ker William Ruto wacho ni piny owacho chano ng'ado kata duoko piny osara ka achiel kod allowances mosebedo ka imiyo William Ruto kaka achiel kuom chenro mag chocho kata ng'iko dwaro mare mar bedo ker ma pacho kae. Ito Oboke mar 11. Juma ni kochakre odiochieng' ma kiny dhi bedo juma ma migosi nikech counties maromo 13 poni opuodho bill mar BBI to odhi nyaka e okang' mar 2, okang' ma ibiro tere nyim od bura maduong' ma pacho kae kaachiel kod od bura mar Senate. Iwacho ni thoth counties ma pacho kae, counties mohewo 13 dhi goyo ombulu ewi bill mar BBI kochakore odiochieng' ma kiny nyaka odiochieng' mar tich ang'wen. Mano Ito Oboke mar 14 kama counties mohewo 13 ma pacho kae dhi goyo ombulu ewi bill mar BBI kochakore odiochieng' ma kiny. Ito Oboke mar 12 lose siasa mag Kenya ma masawa kama giloso ewi gavana machon ma Kiambu mano William Kabogo kaachiel kod Mwangi wa Iria nyaka Peter Munya ka iwacho ni magi gine moko kuom jotelo ma igeno ni dhi kawo kar ker Uhuru Kenyatta kaka okebi mar jotelo mawuok e Kenya ma masawa e weche mag siasa ma pacho kae. Pach jondiko kaachiel kod pach somo bende Ito Oboke ni mar 14, 15 nyaka Ito Oboke mar 17. Weche mag ohala, weche mag dusa kaachiel kod weche moko e pinje ma oko. Tok Oboke mar The Standard gin weche tuke kama tim maduong' mar opich basketball ma pacho kae ne otimo maber e tuke mag Afrobasket qualifiers e piny Cameroon. Kuom weche tuke e yor adimba watudre koromo saa 11 ma midhiambo kama dhi miye weche tuke e yor adimba. Oboke mar 2 an kod oboke mar Daily Nation. Oboke mar 2 an kod oboke mar Daily Nation kama thor mar wache nyimo oboke mar Daily Nation en ni new danger of sanitizer in schools. New danger of sanitizers in schools. En ni sanitizers sani koro kelo midhiero mokalo e pacho kae bang' ka achiel kuom jopuonjre 3 mane obedo muof kendo achiel kuom jopuonjre go ne ong'ielo rengo e kaunti ma Turkana. Iwacho ni ne ong'ielo rengo bang' tiyo kod sanitizer miwacho ni ne omuonyo
pi mag sanitizer, gino mane omiyo olalo ngimane, ka jopuonjre mamoko adek bende ne obedo muof e kaunti ma Turkana, kendo ma iwacho ni osekelo penjo mathoth mabiro bang' ka jatend migawo mar weche somo e pacho ka Ngire George Magoha ne okumo chenro mar jopuonjre dhi kod hand sanitizers e skunde magi, ka iwacho ni chemicals mani hand sanitizer rach kendo nyalo kelo achiedh nade ne jopuonjre. Kendo e kor juma mokalo, japuonjre achiel e kaunti ma Turkana ne ong'ielo rengo bang' muonyo chemicals mag sanitizer, ka adek kuomgi to ne obedo muof kendo sani ok nen bang' muonyo chemicals mag sanitizer. Oboke mar ang'wen loso mana ewi midhiero mane okwako skund miluongo ni Kiptur Mixed Secondary School e kaunti ma Turkana bang' ka japuonjre achiel ne ong'ielo rengo, ka jopuonjre mamoko adek bende odong' muof bang' muonyo chemicals mag sanitizer, kendo ma en gino monego bed ni piny owacho kawo okang' mager mar neno ni jopuonjre ok odhi kod hand sanitizers e skundegi, nikech chemicals ma olos kod sanitizers ok ber kod ngima mar oganda kata ngima jopuonjre. Oboke mar 5 en ni jotelo motenore kod jalup ker William Ruto e gwenge mag hoho mar Okak kaachiel kod Kenya madiere oikore ne amen mar siasa motelo ne nominations mag duond od bura mar UDA motelo ne yiero maduong' ma pacho ka. Iwacho ni jotelo madito motenore kod jalup ker William Ruto molap dhogi ndong' ne lemo mopogore opogore mag siasa e pacho kae dhi menyore amen mar siasa e kinde ma idhi timo nominations mag UDA e gwenge mag hoho mar Okak kaachiel kod gwenge mag Kenya ma masawa motelo ne yiero maduong' mabiro. En ni duond od bura mar ODM omiyo jogo man kod dwaro mar dhi laro kom ker kod otiko mar duond od bura mar ODM nyaka chieng' tich abich jumani mar lando chung' margi, ma ka okadho chieng' tich abich to onge ng'at midhi miyo otiko kod duond od bura mar ODM madhi laro kom ker kod otiko makamano, manyiso ni ogai mar ODM Raila Odinga ni kod ndalo 4 kende mar lando ni odhi laro kom ker kod otiko mar ODM, nikech kokadho chieng' tich abich to duond od bura mar ODM ok idhi miyo ng'at machielo, ng'at moro amora otiko madhi laro kom ker kod duond od burano. Oboke mar 8 en ni BBI dhi miyo duond od buche ma pacho kae thuolo mar chiwo jood bura mogwel kata nomination kata nominated MPs, kata kodoko ni ok giyudo jood bura mathoth malure kod chik mane fund mar BBI mawacho ni duond od bura moro amora ma pacho kae moyudo ombulu mang'eny e yiero maduong' ibiro miyo thuolo kata ibiro miyo slot mar timo yiero jood bura mogwel kata nominated MPs. Oboke mar 9 ywaruok e kind jodito mag NASA e pacho kae, pach jondiko kaachiel kod pach josomo. Tok oboke mar Daily Nation gin weche motenore kod tuo mar COVID-19 kama piny owacho sani koro goyo okang' manyime mar neno ni piny oganda ma pacho kae oyudo chanjo mar tuo mar COVID-19. Oboke mogik wan kod oboke mar The Star, kendo thor mar wach nyime oboke mar The Star en ni you are deceitful, Mudavadi tells Raila. Jatend duond od bura mar ANC Musalia Mudavadi owacho ni Raila en jatelo ma jamiriambo kendo jatelo ma ok ohero weche mag adier. Jatend duond od bura mar ANC Musalia Mudavadi owacho ni Raila en jatelo ma jamiriambo kendo jatelo ma ok ohero weche mag adiera, bang' ka giwacho ni giwinjre ni ogai mar ODM Raila Odinga biro siro achiel kuomgi tok yiero mar 2017. Kata kamano Raila ne owacho ni ok obidhi siro lwedo achiel kuom jotelo adek mag NASA, kowacho ni mago jotelo maluor kendo jotelo mangoro. Oboke mar 2 Mudavadi olero ni Raila nochano timo mos kod ker Uhuru Kenyatta mana higa mar 2017. Mudavadi wacho ni Raila nochano ni gidhi mosore kod Uhuru Kenyatta e yiero mar 2017. Oboke mar 5 nyaka 4 loso ewi det bonyo ma omonjo gwenge ma pacho kae. Oboke mar 6 en ywaruok e kind ogai mar ODM Raila Odinga kaachiel kod Musalia Mudavadi, Kalonzo Musyoka kod Moses Wetangula.
It oboke mar 7 gin weche moko e kaunti ma Kisumu. It oboke mar 8 weche mag siasa e Kenya ma masawa. Mano bende makelo wa giko nonro mar oboke odiochieng' ma kawuono. Inyalo kawo thuolo mari mar mondo inyiew oboke momori kendo isom nyaka agaja mar kwano kaachiel kod agaja mar meli. Bed gi odiochieng' makare. Nyinga Chris Owino.